ni nyalo bedi ni nitiere kaka no wachne o Collins Oyugi Lange ni kokutimo kaka wadwaro to abro timo nu kaka no watimo nikech ngeni macha na membership mar NAT no wuok karibu jopuonje 300 gi wiye nyaka 1010 gi gimoro nikech no mi jopuonj option mar we NAT ngeni chon kan indikie puonj to nyaka idonje NAT kapok kupeto biro to kapok kupeto biro to migi option en mani kor kuma luore gi penjo ma jawinjo moro penjo ni to NAT to gi kupet to represent joma kupet ng'enyne gin post primary jok manitie secondary TTC technical schools gi gik machalo kamago then NAT ng'enyne en primary to kane option obiro mar inyalo donje NAT kata kidonje no nombeko NAT ahinya then inyalo paro ka NAT koro serikal ok deduct pes jopuonj ma NAT no loro ofise mang'eny watimo sigana mang'eny kaka koro weg udi dhi loro ne NAT ofise gi nikech ok gichul so magi mwawacho ni nyalo bedo ni mane kuma serikal nyocha kodio godo NAT moko ne brother Collins ni kidhi mbele gi gini to pare chien cha kuma ne watimo no kuma ne watimo nwe gini emomiyo brother Collins nyaka wuog oko mondo pim ne jogegi emomine no kaka japuonj moro wacho kanyo ni en no dhi sikul to yudo kolor nikech gikia confusion nitie nyakolos gi jogi motegno nyakopimne gin ang'o gang'o gere ma giseyudo e gigo manyicha gikwayo ka gilando ng'anyo